Wachak gi wacho doyo. Actually, we discussed it kama wa bedo reception. Odoyo usikedo na UDA. Ano kaja UDA, boka pana po bedo ja UDA in my life. But ka inja telo ma joma no thoni, dhako maduong' mano inyuomo ka in gi par, ininde par, kore gero gorofa to kore nyala yudo side chick moro kata imedo monari adek, kore ikawo dhako maduong' cha tiriembo, ok ber ahinya. Inya yudo friends mang'eny, create negi space, to joma nyo ingo to be waweyo survive. Koro kanyo anto adwa pogora gi jomoko ma celebrate ni oriembo doyo wede. Doyo wede ni onya beda gi aduine, bingin space mano yudo no, koko mogogo be momiyo no beda identify. Ng'ato nyalo identify gi gik moko to embe mage no mondo mi jatelo no nene nitie gima no neno ire momiyo no kite kanyo. So in gima no ne ire de miparo no nego gole no, that's not right. Kata ana jakoko to koko nago samoro miyo na space na. Koro in koko idwara ni koko nago tanto koko nago eyo miyo jomoko ng'eni e siasa ka gi yudo space gi pesa ma gi contribute mondo advance the ideologies mag the party. Jomoko biro gi the community gi wacho ni kwa niaba mar jodhoodwa anema wakilisha gi. Jomoko be relations, samoro ng'ato wat ng'ato, samoro be usebedo friends for a long time. So kanyo to ok ber ahinya. Sure. To we adog wach ma iwuoyo about chama. Wani yene chama wani iluongo ni ODM, lakini ODM en Raila Amolo Odinga. Nikech kata sani owuok e chama to dhi kama chelo kanya mwadhiye. So wena ka wacho ODM to wacho Raila Amolo Odinga. Adira mantiere ni jito no kedo ne gini mang'eny, to there must be a face mar gimoro. Jine ng'eny, Martha Karua was there at a given point to no lose mochako dok jok mane sando ji. James Orengo has been there. Paul Muite, Ngei, the late Matiba, jino kedo ne gini. But jomose bedo consistent. A face mar manyo democratic space ne jo Kenya to kwanyal riambo ni jokodingo se play a big role. Kiche kido kata jomose sande kabisa oandegi, nyithindegi, chiege no chunga omiyo kone ni bwana a civil servant monde gi TAC odhi mane class kendi tero gi neri ni in koro ticho temra nade urumuni. Just imagine that ki yudo history kata kama negi pange out no tamore ma muindi more manomiyo mama Eda space moro matene ten jot kama no panga gi owade gi ng'ano. That one any history moko nyalo wito ki bidiogo gi molungo sani ni devolution. Gachago gini ni kanye samano manyo devolution, including our current president no ko believe in devolution. To Raila Amolo Odinga gi team ne no believe in devolution. Haye kodo wado ni joma no nindo kaka odhiambo mbae gini. Those are the people munigo kete en manager now joma enjoy devolution. Kia kata ni mbae cha no negi nikech kaji ni bombers. The article mar devolution ni nitie kama no mako mano tamo jomoko mane oppose gi golo ma the only way mane nyalo gi achieve go dwache gi ne eliminate nikech no chair that particular subcommittee on devolution. So we need to think paro jogi. Anna paro kata mana ni joma bei onego kata gimoro maduong' owedi ya Homa Bay mandik ni Odhiambo Mbae, because gima joma bei enjoy sani majo Migori, majo Kisumu gi jo Siaya enjoy in devolution. Ntie jo mane remb gi uchwir ma chi Odhiambo Mbae sani kore nchiliel nyithinde be nyithi kich. Tang'o ma wasetimo negi? Mano penjo maduong', ang'o ma wasetimo negi? Mago thuondi magwa kaka maduong'. Chiege pod nitie, nyithinde nitiere. Ok ikawo yakawa to beda kamoro. Obedo kata minister, obedo kata chief officer. Iweri kata gi white certificate. Certificate chuor gi no somo negi. Tho chuor gi cha no somo negi everything no qualify gi gimoro amora. Barabara moro maduong' makale chuny boma ma Homa Bay nego bed ni name ni Odhiambo Mbae, Dr. Odhiambo Mbae, in remembrance mar contribution towards realizing devolution. Koro awacho ni jo ODM to podu nyako wene gewe space makataka wane table ni Sharon emi adake kama ng'eny ngeche yawa moko gi gikedo mana sama ji dhi yiero ka gidwaro candidate to sama koro piny tek to kata kane wane demonstration
no manyo haki mar jopiny to bende digeni gisani nitie parties don't buche mohe approach ko nyaka sani moko briefcase tu moko mimanyo go sendi tu lakini ka siasa kaka election rumo ne to gilal mana dire mantiere actually mane momiyo an proposal mara okonego wabed gi chama mang'eny onego wabed gi chama matin to ma bedo rand gi ideologies ma reality you see matured democracies like America chama ginedi ming'eyo mana ariyo en ma Democrats to Republicans so ideology kata mana Kenya ka kiwinjo Congress kimanyo gi nyinge mimanyo to gik ma giminte en mana achiel en mane gidwaro space mar leadership king'iyo sani chama mar ODM ni to celebrate 20 years in existence to kendo mana active existence of briefcase from 205 kane ochak wach mar referendum ema nonyuolo ODM, you remember that. My leaders actually mantiere sani te including the fourth president mago jo chama mago ODM te Uhuru Ruto mago jo chama te mabe onego waluong party moro marwako jok manosi wuok e chama kata buka gi jogi boyo ne ata given point ne gin jo chama giduog dala ka giduog dala wateg party Sharon. Ero kama na inda winja na seo mar buka gi okinda monde. Ni keto koro en wana jo ODM. Ni kana koro masara ta tero weyo machielo. Koro divana temacha ni wako na tieg gimoro ka mondo mi kwa chako ni nado wuoyo ni wadwa connect this gi Gachagua. Ang'o ma Gachagua se contribute even a watch democratic space kata ang'o mose chung'ne king'iye kane ndio giminyalo ndika about him lope manomayo ji mwandu manomayo ji kaka nonyanyasa ji manyiso ni noko believe in democracy ko bedo PA mar Kenyatta omanyo mana pesa to giko ne Kenyatta ni ema no yanyo kunyalo paro clips ema wuoyo ire marach mogik ko bedo sani deputy president obedo MP in parliament ang'o mano wacho ang'o man beniti kata bill achiel manokelo as a member of parliament beniti kata achiel onge it's not there kikoro nyo bedo DP samo bedo DP en mania ni Kenya en mar shareholding en mani jo mano gocho kende actually mano gimani nyalo paro go Gachagua as a deputy president en ni shareholders kende no kodwa ni president odhi kamora mora owuogi ngata mano wacho ni Raila ne oketo ni mtego hapa mtego state house okenga mata manade donje karo ken mtego gene madhi make kaguli koro miana ado aparo ni mana kaka mheshimiwa Owedi no wacho gi other panelist wacho Gachagua gima onge gimo stand for en mar ketho en oparo ni Murima e Kenya to Kenya nigi tribes madhi 44 sani ero kama na inya koro angeni buka kata mna kwa loso kajakla kod okinda ngine nyaka to un gi right of reply ko to record wach mag